wadhi godo nyime mar konyo piny. Then our county we lack capacity moro man chaneno. Public participation mano tim mar county government okelo. Yes. Public participation. Naneno ma kwayo ni next time gikel jok mar expert. Jok man knowledgeable in that field mar finance. Yes. Okay. Naneno kama no I attended one to ne okabedo certified. Though no ka wuoyo. Kanyo samoro ok ni background mar ngato mana doga find out samoro dwani gikelo jok mar expert makata ka golo wach moro to gin gima ging'eyo kasto ng'eni jopiny bedie gini dhi allowance nitie okay mano be gima jafwenyo sitting allowance nitie moro nitie me sitting allowance koro jopiny bende ok scrutinize these things en bobero kacho godo tendi kosende ko nyinge record ang'o gimoro dogo nikech sitting allowance nyaka bedi it is there budget nikech adieri jo piny kodhi mobedo piny bawinjo nyaka angi gine owe tijene at least setting allowance nyaka bedi mano is not corruption because in everywhere kendo ne katiba ne finance act apani entiere no me setting allowance koro jo koso ng'e to dhi adhi gini koro bero le gik misomo ka koro risewo to edo wuok to ka wuo ana mo chuna gigo ka ngi cham kuno ana se kamara ai these are the things mabede hijo waka hijo piny yes hiru kamano nyakwara magajwang mamba kama dhi nyime okabi weyo moka mithuolo kaka japiny ni bende ipenjo mari wago mbaka nikech ung'eyo ni gigi tinde okelo weche mag telo gikelo sirikal mekwa tesre e yor siemo richo matimore kendo mar konyo iye mondo kik nim gi weche mag dongruok mar japiny. Joma tindo ni kanye weche mag telo mar piny. Victor, my mommy